Ero renyu kwa Ramogi kuom kete mana Ramogi TV ka koro wachako kidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol mae ka mwagoye mbaka wawinjo ni to piny ochomo kanye. Kawuono wendowa en Dr. Martin Odhiambo Ouma. Dr. Martin en japuonj weche tudruok mar pinje University of Nairobi kata Diplomacy and International Relations gi dho ngere. Gimomiyo wan kode kawuono wadago mbaka mar limbe mar King Charles mar adek. To kata mana sani mineno sani e TV ni sani to en kar jot mar jatend piny Kenya men William Ruto kama irite mondo King Charles mar adek odonji e migago mar godhiambo. Giluongo jotelo mopogore opogore. Aneno ka Raila Odinga ni kanyo, aneno ka Opiyo Wandayi bende ni kanyo, mobet piny kanyo no to en Cleophas Malala. Jotelo duto ni kar jot mar jatend piny Kenya ka girito mondo giyud migago ma midhiambo gi King Charles mar adek miluongo ni state dinner. To wachaka ne mbaka gi jaduong' Dr. Martin Ouma. Daktari, erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Biro mar King Charles mar adek ni nigi pek mane ne oganda ma Kenya? Erokamano ahinya Trevor kuom rwaka e studio mar Ramogi odiochieng' ma kawuono. Jo nyikwa Ramogi duto agol erokamano kendo arwako e twak. Trevor, yiena mondo akwonga tim ng'eruok mara, nonro mara. Iluonga ni Dr. Martin Odhiambo Ouma. An jachula Rosenga e gweng' miluongo ni Kamasembe. To mana kaka iwacho, an japuonj e mbalariany ma Nairobi, University of Nairobi. Erokamano, we mondo wadhi e twak ma odhiambo ma kawuono nie. Biro mar King Charles e Kenya entie gi ber mane. Mokwongo, nyaka ber ka wang'eyo ni King Charles en achiel kuom jotelo madongo ei piny mangima. Nikech omako area momako gin pinje madhi 15. Omiyo ng'at makamano kabiro, jatelo makamano kabiro ei Kenya, nitiere ber mang'eny ma wajo Kenya wadhi yudo, ma kaka jokanyana bende onego wabed ni Kisungu wacho ni we strategize ourselves. Waket e position moro ma wen bende wanyalo yudo ber machal kamano. Ka wacho ber mokwongo, seche ma jatelo makamano biro, to media duto, yore duto mag tudruok sani koro menyo Kenya. To dhi kelonwa ber mang'eny. Odhi kelo ni Kenya ber kuom gik moko machalo kaka uchumi. Wang'eyo ni kuom thuolo malach koro Kenya wasebedo gi chandruok kidogo. Nyaka ne wabed gi shida mar corona. Wasebedo ka uchumi marwa ok ber ahinya. Lakini biro mar jatelo makamano ero omiyo koro media houses koro menyo Kenya. To kendo Kenya dhi bedo kanyo ma jolimbe thothgi nyalo gombo ni mondo ochopie e piny mar Kenya. Mar ariyo en ni odhi kelo tudruok machiegni e kind Kenya kod pinje mamoko, ahinya piny mar Uingereza. To en gima dhi konyo economy marwa, en gima dhi konyo tudruok mane kindwa gi piny machalo kaka piny mar Uingereza no. To ka tudruok no ero obedo maber, to wan gadieri ni nitiere kaka Uingereza kaka wawacho ni partner marwa in terms of weche mag tudruok. Nitiere yore mang'eny ma wanyalo benefit go kuom piny machalo kaka Uingereza no. Okay. Machielo manyalo wacho en ni piny machalo kaka Uingereza, ing'e ni
osebedo ka konyo piny mar Kenya kod pinje mag Afrika e yore ma wanyalo luongo gi kisungu ni capacity building. Capacity building e yore machalo kaka tiego jo lweny ma Kenya. Nikech adieri wang'eyo ni Kenya ka wantie gi shida mar Al-Shabaab, to samoro mashinde ma wan godo ok gin manyalo romo gi mago ma jo pinje machalo Uingereza ni. Koro seche moko yudo ka tiegruok dwarore kuom jogewa ma jo arita kwe. To mano ero en gima biro mar jatelo nieri dhi keto mondo jiwre, kendo kanyo wadhi bedo gi gik mang'eny mwanyalo yudo e kindwa. Mwalimu, ilero maber gimomiyo biro ne kaendi ber, to nitiere joma ywak